Mana higni auchiel kende nyaka ne migawo mar somo ochak ayanga chenro mar kisomo manyien mar CBC e pachoka. Moko kuom sikunde kach ng'od bura mar Kitutu Church e North e kaunti ma Kisii sani koro osechako puonjo dho Russia kaka achiel kuom dhok ma pinje maoko ma gipuonjo. Jopuonjrego osechako puonjore dho Russia e skund primar ma Motonto, PAG kod Entanda, kama jopuonjrego koro biro yudo lony mar wacho dhokno kanyakla kod timbe kod kido mar oganda jo Russia. Jatend riwruok mochung' ne weche mag chenrono, Anna Smenova, oyango ni gibiro kelo jopuonj koa e piny mar Russia mar konyo e somogo. Chenro ma kamano bende osechaki e kauntis ma Taita Taveta, Kwale, Siaya, Homa Bay, Murang'a gi Nairobi. Now today we are here in Kisii County conducting a workshop program for the learners to have a sensitization initiative of cultural exchange between Kenya and Russia. So I'm here in Kenya because there is nothing Russian here. Russia has never been present, and I'm here to introduce Russian language and Russian culture as part of CBC curriculum, where there is a provision for extracurriculum foreign language, which I'm doing. I'm supporting schools, and also I'm opening up mind of these young learners to new culture and new opportunities that are there in Russia. I have learned a lot. I have learned how to write my name in Russian. I have also learned the Russian culture, and I have also learned how to greet people in Russian. For example, when I want to greet somebody in Kiswahili, habari, I say privet, and when I want to say asante, I say spasibo.